magi gineno wach seche gi nikech ka ok gin magi yiero do kabedo ka. Elijah Mor ni ne jatendgi kendo aparo ni wantiere gi wendo makare, wendo makoro nitiere thuolo makare mar nyisowa kendo fuonwa weche motende kod weche gi mag pi. Winjo kiwacho ni untiere kod telo mar arieya, untiere kod jogo miluongo ni stakeholders, untiere kod wacho ni jotelo gin kembe moyo 110. Wan gi kembe 110. Kembe gi duto te wantiere go to pod yudo koganda bedo ni onge kod pi. Kembe gi tiyo ne ng'ageni. Ma ipenjo maber sana Lydia. Tabu ma wan godo kuom wach pi en midhiero maduong' sana. Taparo ni en nyawo mar piny. Kichake sirkal maduong' kendo kiduogo piny. Nikech olit kiwache kech kachako kata gi an owuon kamae sani to an jagoro mar jogi. Uonge pi. Waonge pi, ok ni waonge pi, kata pi mowuok e aora. King'iyo wige ariyo mokalo, kineno kichako gi dala neno kidhi e piny mar Ramogi County, kamoro ni Kobuya Kobala, mane kamae particularly. Maseche mawuoye ni nitie Kobuya Kobala. Kobala ndo sodo. Awuoyo seche mine awuoyo ni nitie jok manie skul. Ma pi ogolo. Oriembogi kama ginyalo odak e onge. Niso ni mano jok madak ngima ma ok ber, machalo mar winyo, nikech ok onyal dak permanently kanyo. Ng'eyo ni sa asaya ma pi obiro to obiro wuok. Gima onyalo chamo onge, gigi duto mantie kanyo osekethore. En midhiero maduong' miwuoro. To gi wan kaka jotich, aparo ni sirkal pok okawo thuolo makende mondo mokwongo mondo obet kodwa one on one mondo ng'eni jotich, kwanza jotich matiyo makonyo weche mag pi chalo nade. Nikech kaparo kata sama ne tuo mar corona no obiro malich moyuko piny mangima, tapa ni component maduong' ahinya mane kung'e tiyogo ni wacho ni pi, luok lweti. Omiyo ni kuonde mang'eny kata mane wachiwo pi ma to pi miluoko lweti onge, to kata jotich mane tiyo temo matek ni mondo pi ochop ne ji. Ok aneno ka ne sirkal oparo kata wachno, kaka ni wan essential service workers monego bed be mi kata protective equipment. Ne ok wabedo categorized anywhere. To being ni pi en gima very important. Ne ok ne wajali, nikech pi en gima ok onego wache debate, en ngima. Onge gimoro amora matimore obedo connected gi pi. Kata obed na construction, kata obed gima nade, pi is a must. To lit sana ka iga kuma paro ni Kenya yude uhuru nyaka sani higni 60. Pod inyalo yudo ni pi mimodho, kata kineno kata ne wang' TV pod ineno ka iwacho ni pi mimodho pod a problem. Mangiso ni sirkal iwacho these policies to gena gino ketgi on paper, lakini practically ok time. Oonge. Nikech wan kaka players, nikech nitie many stakeholders right here. Nikech sheria manyien mano ka Water Act 202 to chaka odugo kel machielo ma waparo ni koro duong' ahinya 2016. Water Act 2016 okelo many stakeholders, almost 14 bodies mopogore opogore ma mako magi ma to cheko ma mondo mi ji ochope e geno kata lek miwacho ni bae higa 2030 ji te oseyudo pi mondo be odi. To ka gi pacha to kad pach jowa duto matimo tich mar pi, waneno ka en geno ma ok nyal chopo.